Juanga bang chala mar fuambo isebedo gi ng'eyo ni nango matimore kor gwenge mopogore okinyi makawuono. Bang' mano nasingo ni wadhi bedo gi twak e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono. Nyakoromoga Juang par ni odong' mana ndalo 21 kende to oganda ma pacho ka dhi e yiero maduong' mabiro bende piny Kenya dhi bago chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Bende kinde ka kinde nwaseneno dayo dhok mabende notim kod jofuamba ahinya e lemo mar gavana ne jochung' malaro komb gavana e kaunti ma Nairobi. Odiochieng' makinye igeno ni jofuambo dhi dayo dho jochung' mano jolup jochung' malaro lemo mar tend piny Kenya. Chenro mabende igeno ni dhi chako sa 11 mar odhiambo nyaka sa 3 mar otieno mar odiochieng' makinye. Koro odiochieng' makinye igeno ni jolup jochung' 4 mano mar lemo mar tend piny Kenya dhi chopo e chenro makamano. Kata kamano nwasewinjo achiedh nade makoni kod kocha maluoro kweth mar Kenya Kwanza bende gidhi chopo e romo makamano odiochieng' manyoro makinye mane penjo maduong' mabende wantiere godo ka okinyi makawuono. Okinyi makawuono e studio antiere gi Churchill Otieno. Churchill Otieno en ker mar duol mochung' ne jochung weche e pacho kaka mana kiero gi dho ngere Kenya Editors Guild. Churchill erok ni machiegni. Erokamano. Odiochieng' makinye waseneno kata mana rombe mabende osebet kata mana kitimo e kinde mosekalo mar gavana nwaneno mano malaro komb gavana e kaunti ma Nairobi duto tena gichopo. Odiochieng' makinye bende wageno twak mano mag jolup jochung' mano mar lemo mar tend piny Kenya. Nosenjo ka kweth mar Kenya Kwanza inya kotelnegi gi jalni bochung' ne weche mag tudruok e kweth mar Kenya Kwanza mano mong'ere kaka Hussein Mohamed ka bende nowacho ni nochiwo ne paro ne Rigathi Gachagua gi mano gi William Ruto ni mondo kik chop e twak makamano. Akia ni in kaluore gi in bende pane gidhi chopo kata gidhi chopo? Wasebedo kwa loso kodgi chakre dwe mar 1 higani. Kwa bidho ne gima ler ne chenro mag twak ni dhi bedo nang'o. Gibe gisebedo ka nyiso ne giher gik ma digiher neno e twagno. Kochop sama koro wantie ni wasewinjo gik ma giwacho oko to wang'eyo be gik ma ginyiso wa gi iye. Nyaka sama wan kane wan gi geno ni gibiro chopo kacha kendo gibiro twak kaka dwarore. To maduong' mogik wageno ni giboluoro jopiny gi joma dhi go ombulu nikech kiny en chieng' jopiny gi joma dhi go ombulu. Jomochung' biro mana wacho wachgi mondo jopiny ong'e. Ntiere luoro jopiny gi luoro kata mana dwachgi. Giwacho ni dwachgi kaluore gi nitie moko kuom ute fuambo mabende kosebedo kata mana katang'o ranyisi mag campaigns kama bende gidhie. Ponono ni kiny okwan gichopo kata mana jalup William Ruto mano Rigathi Gachagua ok dhi chopo. En ang'o mabende koro nyalo timore? Weche ma idhi wach kacha gin weche mopondo. Gin weche mag kaka gin weche ma affect jopiny, ngima jopiny gi dongruok ma pinywa ma Kenya ni. Ka gichopo gibiro konyowa e mbakano mondo wang'e ne gin to gin gi paro mane mondo gilos wechego. Kok gichopo wechego pod jofuambo gi keyo biro kelo mawinjire matut ahinya e mbakano. Makoro nyiso ni odiochieng' makiny ponono no kwan gichopo pod dhi mana nyime gitimo nonro kata mana chenro mar dayo dhok makamano. Kiny onge dok chien. Nitie ji machopo 400 ma odich ahinya sani Catholic University of East Africa kuma kiny twagno dhi bete. Gisebedo ka giikre giloso weche, giloso chenro makanyo kendo gidhi mbele gi wechego nikech tich makinyno en tich moluor ahinya e Kenya waka. Kochopo sa 11 kiny television te, radio te, gazede te kata weche mag mbui te biro bedo kacha. Mang'ama onge kanyo wachne onge ng'abro winjo. To bende Churchill kaka joma wuok e duol mochung' ne jochung weche pacho ka bende usetemo kata mana loso gi kweth mar Kenya Kwanza ahinya seche ma bende koro gilieko ni ute mag fuambo ute mag fuambo pacho ka osebedo kata mana ka tang'o campaigns ma bende gisebedo kata mana ka gitimo chenro ma bende gintiere godo na jopiny. Bende useloso kodgi duoko gi bende useyudo kata mana waseloso kodgi wasendiko negi barupe mang'eny moko man maketi seyien awuon kwalero negi. To bende sama ng'ato wuok pinyno dwa chung' jofuambo ok en jo campaign mage. Tij jofuambo ok en gone campaign. Tij jofuambo en menye
Kanti gik maber kuome, sama menye no gigo biro wuok. Kanti gik maricho, bende sama menye gik maricho go biro wuok. Koro konyal duogo ywak ne jofwambo, ne wango menya nade, unyiso duga. Ka duge no, ok en kaka odware. En tich ne, mondo losre maber, sama koro chung, owuok mondo jopiny ogoye kogno. En tije mondo losre maber, mondo wene, sami menye, to jopiny neno gima ber. Bende wang' ni naneno ka duol mochung' ne jochung weche pachoka bende koro nowacho ni gibiro riwo pach oganda ma pachoka kanyakla mar mondo gipenj kata mana penjo ne jochung' mopogore opogore odiochieng' makiny. Akeni paro ma bende ichiwo gi jopiny odiochieng' makiny ubiro choko gi nade mar mondo mi unyis kata mana upenj penjo jofwambo bende biro chopo kacha mar mondo mi openj penjo jochung' jolup jochung' lemo mar ten piny Kenya. Waseyao sigege mopogore opogore, moko SMS, moko mbui, mondo jopiny oorno penjo gik mathagogi. To wan gi jomotiegre malong'o e weche mag research, mang'iyo penjogo. Ng'iyogi to chanogi maler mondo gik mathago chuny jopiny madito obed ne nyalo chopo kacha e yo maler. Jomoko nyalo bedo kanyo giwegi, jomoko be nyalo biro e yor video, mondo penjogo mondo jomochungi one maler gima thago jopiny. Kwan mag jopiny mugeno chopo odiochieng' makiny bende en gin jopiny mogwela koso ng'ata magombo chopo e twak donja. Joma diher chopo nyose ornegi yo kaka ginya kwayo mondo omigi thuolo mondo giyud kom. Koro nitie joma olonye wechego mang'iyo ne to jogo inyami kombadi to kabe inyawe migi thuolo mondo gipenjo giwegi. Koro mano tich madhi mbele sana. Mana kwacheko Churchill, wachni mogik ne nyakwara Mgejwang' kaluwore gi chenro mar dayo dho jochung' odiochieng' makiny ahinya ne lemo mar ten piny Kenya dhi bedang'. Dakwa jopiny ne kiny jogi osebedo kawuotho e piny mangima ka giwacho gima gidwaro. To giwacho ga gigi e yo magin ma ging'eyo. Kiny gibiro kama inyago gi e kogno, minya kata penj gi penjo e wechego. Ma jogo ma pok oparo matut ne gik ma giwacho ne gitimo ne jopiny gibo timo nang'o pok kiny nenre e ler. To jogo mosedimbre mosenonro wechego maler moloso chenro malong'o be kiny owuog e ler. Mondo jopiny ong'ene sama koro jogi dhi kawo ofise madito gi mondo gita piny. Gin joma oikre kendo gin joma nyalo. Ka waketo joma ok nyal kuondego to jopiny wang' no hinyre bang'. Erokamano ahinya, wagoni erokamano ahinya Churchill Otieno kuom chopo odiochieng' ma kawuono e TV mar Ramogi mar lero chenro ma bende kiny duol mochung' ne jochung weche pachoka nitiere godo. Mana kamano nyakwara Mgejwang' mano neno gai mar duol mochung' ne jochung weche e pachoka kramna kiero Kenya Editors Guild mano Churchill Otieno ma bende naleronwa chenro mar odiochieng' makiny. Ka bende ong'eno odiochieng' makiny chakre sa 11 ma midhiambo nyaka sa 3 mar otieno. Igeno ne jolup jochung' ahinya lemo mar ten piny Kenya biro chopo kacha mar mondo mi dadhogi gi jofwambo kaluwore gi chung' margi, dwaro margi ne oganda ma pachoka ka biro romo chieng' tarik 9 dwe mar aboro mar higani. Kokamano odiochieng' makiny ma en chenro ma bende biro kelo ni achiel kachiel kokadho e TV mar Ramogi, TV duto ma bende nitiere e kambi mar Royal Media Services kaka nyakla gi nyakalondo duto te. Kokamano gi kanyo bende makelo e giko mar twak makamano bang' ma wadhi koyo matin waduogo gi twak mar mondo mi wanone siasa e kor gwenge mopogore opogore pachoka ka bende adhi bedo gi janon siasa mong'ere kaka Nation Odongo. Kik dhi mabor. Radio Ramogi, kar
chuny jaluo. Radio Ramogi. Ini peka dir shirada. Enrangi. Erokamano Nyasaye. Nikech tap kino biro wang sama maber. Proof nonwango picha ma in igoro mi ndiko gimoro amora. Koro en sani odhi penjo Tapki ni picha no nyisa ang'o. Tapki? Ma en ang'o? We are not here to take people's husbands. We are just here to make you guys comfortable, good, happy. If you don't want your husband to come here, wash his feet when he comes home, give him a massage when he comes home, and look pretty. Otherwise, he'll come here and we'll serve him, we'll pamper him, we'll groom him up. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Roots Party. Semeni Baba Kea. Baba Kea. Raila Amolo Odinga, Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Agano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki Lok Chendroni. Kitume mowa kelonu, otenore endadhu magi. Kawa kikogi makare. Yudutume miero mapachoka. Wekama mzuka umepanda twende paka chini. Kod pinje maoko. Baby fill my command like zombie. Chenro mag Tiedero. Ngoma Uwake. Akimwaga pesa ndaleveza. Tum Dagmor. Ramogi Night. Getira diane gala. Magite mana Ramogi TV. Aido gari tera we go. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, doctor. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Manak manya kwa Ramogi Jwanga chenro poden mar mbaka oromo twak mabendo adhi godo nyime nyaka saa 5 mar onyango bang'e chakre saa 5 nyaka saa 6 mar odiochieng' wadhi bedo gi nyawadwa Joyce Oduor mabende biro bedo kakiloni weche mabende timore e kor gwenge mopogore opogore pacho kamar mondo mi bed gi ng'eyo ni nang'o matimore e aluora mari okinyi makawuono. Bang' bedo gi ogai mano mar duol mochung' ne jochung weche Chachi Lotieno gisani koro wadanono siasa hinya kinde mabende koro wadong' mana gi jumbe 3 to oganda mapacho kadhi e yiero maduong' mabiro gisani atudra gi Nation Odongo. Nation Odongo en janon siasa. Nation amosi ni oyawre. Oyawre Sharon. Kosi serio. Azari podo oyawre. Odira mari no bedo nade? Odiochieng' ber, weekend nwadhi maber, okano ka rach kodan. Oyuda Nairobi, nwane kampen matin mar jakom. Ya, noko rach. Nano ka buore Nairobi ka bende odira ni ugai mar ODM notimo campaigns mage. Komanyo kisera magombulu mar telo ne piny Kenya ka biro chopo bang' yiero maduong' mapacho ka.
kok manya kwa Ramogi Ajwang bedo kodo nyake giko mar chenro makama inyalo oronwa pachi kaluwore gi campaigns ma bende osebedo katimore e kor gwenge mopogore opogore pacho ka namba mar SMS 23600. Twitter yudo Ramogi TV KE. Facebook wantiere achiel kachiel yudo Ramogi TV. Nyiswa pachi kaluwore gi nonro kata mana mag siasa, chal mar siasa ma bende timore e alwora mari. E odirani bende nwaneno campaigns pod ochuo chieng' e kor gwenge mopogore opogore pacho ka mana kaka nesenyisi e chal mar fwambo. Odiochieng' ma kawuono bende wageno ni Mike Mbuvi Sonko, jachung' mane en governor e county mano ma Nairobi, bende odiochieng' ma kawuono igeno ni dhi chopo e nyim doho mano mong'ere kaka East African Court of Justice ka bende otero ywak mare. Nashore mana kaduoki chien chieng' tich abich mar juma mokalo bende naneno ka doho mar Supreme nothicho oko dwaro mar Sonko mar dhi laro komb governor e county ma Mombasa. Nyaka sani koro kar Sonko ochung' kanya ng'eni duol mochung' ne weche mag yiero IEBC bende pok ochiwo ripot moro amora kaluwore gi chung' mar Sonko bang' ka osechiwne en gi jalupne mano mong'ere kaka Ali Mbogo nosechiwne gi oboke mar dhi chung'. Sane kineno Sonko kata mana kikete ratilo chung' kar kanye. In fact, noyudo last weekend, juma mokadho nontiere Mombasa e campaign mar Azimio. Kada mane duoko no biro, ji no Mombasa was really thrilled. In fact, no bugo pacha sana ni kaka Sonko is very popular in Mombasa. Ma debe dino miyo thuolo yo makare, dino obedo gi nini yo mayot sana mondo miyo yud kom mar gavana wa Mombasa. To kaluwore kod kaka odhi, Sonko gima nyalo wacho kuome no en ng'ama chunge tek, en ng'ama jachir kendo ogeno ni onge yo moro amora manyalo give godo up. Do mar East Africa okanyal wacho sana gima gidhi amue wach mar Sonko, lakini gima ng'eyo maber ni kata king'iyo ka jogo noluwo court mondo mi tek sana mondo mi ji overturn court ma oseamua 3 times. Ng'eni nochako from High Court, then odhi Court of Appeal, then Magistrate. Koro mondo mi ne ni East African Court dhi dismiss case mar ni koro oapolde nini okadho, oneno gima tek lakini way for the best nen. Koro doche baka wuono bende wageno dhi chopo kanya ting'eni akeni ka Sonko katero kata mana wach makama e doho mano mar East African Court of Justice bende nwaneno kata mana Martha Karua bende yande notero kata mana wach makamano bende e doho diere ma bende na ong'ur kaluwore gi okang' mano mar governor e county ma Kirinyaga ka bende nantiere gi ng'ur makone kod kocha. Noneno ka doho no nochiwo nomenda maromo siling $2.7 ka bende doho no nawacho ni nokoyal buche e yo makare. To bende Sonko bende kinde mosekalo waseneno kosebedo koluorore e doho kata mana nyocha ka nosebiro kendo bang' pingo ka bende nowacho ni doho mar Supreme nokoyalo buche e yo madwarore. Koro wacho ni pok oyudo ratiro mare kokadho e doho ma pachoka. Ng'eni nitie pogruok kind mar Sonko kod mar gavana Martha Karua matin nikech no mokwongo Martha Karua en kaka noa from High Court noko proceed mbele dhi from appeal then odhi e Magistrate. To kaka amedo wacho tek sana mondo mine ka gini okadho from all these 3 courts ni mokadhi modhi nyaka court mar East Africa ni makoro idhi then gini noko wach makar diere. To kata king'iyo chik ng'acha en ng'ama nobedo impeached kendo noyudo gi grounds ni nitie pesa me county mano tiyo godo yo marach. Mano is really a capital offense. Someone ng'ato aina kamano nyaka mi kumi ni ok nyal chung'e e kom moro amora. Koro gini oneno matek, ok onyalo wacho ni maybe onyalo kadho kata onyalo gi nang'o, lakini wang'eyo ane kaka court mar East Africa dhi amua odiochieng' ma kawuono. To bende okang' ma kama keto kata mbi mar jalupne mano Ali Mbogo ma bende wang'e ni en jaod bura ma Kisauni kanye. Bende dibed ni kata mana okenge mag siasa bende rumo mana gi kanyo. Thuolo po ntiere nikech ng'eni gima dhi timore ni IEBC dhi kon gi court ni mondo mi ochung printing mar post mar otese mag luto mburu mar kom mar Mombasa. To gima maber ni idhi migi thuolo kendo mondo koponi maybe ok ma ok okadho to ginyalo yiero ng'ato kendo. To dhi bedo matek sana nikech Sonko bende thuolo nitiere jumbe 3 to par ni pok opogo chapa mag otese mag luto mbulu. Jochung' sani malaro komb governor county ma Mombasa gin jochung' 6. Nyaka sani koro keto kata mana IEBC kanya bende gintiere gi thuolo mar chako kendo winjo ni ng'a dwaro chung' e kom mar gavana, ng'a kendo dwaro chung' kanye. Miyo gi thuolo nikech ng'eni mokwongo en ni IEBC koponi onge gi choice kata odiochieng' obedo machiegni gi odiochieng' mar gombulu ma ok nyal timo chapa mar ballot papers,
gin gi thuolo kata gin gi ayie kata aki mar choro odiochieng'no mbele. Koro maybe kom mar Mombasa governorship eminya choro ni nyadhi go mbele apart from this other seats magi nya go on 9th. Man is koro yine gi sana mondo mi gichor kom yine yiero mar Mombasa mar governor mbele. We wan warit duol mochung' ne weche mag yiero IEBC ang'eno odiochieng' ma kiny gibiro bedo ka gichiwo twak kaluwore gi chung' ma kama nikech kata mana otese mag chapo jogo mochung' e kaunti ma Mombasa nego bed ni chapo nikech bende jumbe odong' mana manok jumbe 3 kende to par ni bende jakom mar IEBC Manu Wafula Chebukati bende nowacho ni otese mag luto ombulu okang' mar gi mogik mar chopo e pacho ka nego bed chieng' tarik 29 mano mar dweni to bende neno ka kinde ringo mapiyo kaka wuono en chieng' tarik 18 makoro nyiso ni gidong' mana gi ndalo maromo 11 kende donge 11 kanyo. Ndalo 11 pod ng'eny. Ifaa kata ka boni bedo ndalo pod ng'eny sana. Mane gima ngodo twani gidi bedo gi thuolo mang'eny mar court ma justice en gima ogidhi tek long mondo mi gichiw gine judgment margi. Koro thuolo no apani ABC pod bedo gi thuolo maber mondo mi giamua ni gi print papers nango odiochieng' mane ma gibedo ready mar dhi laro kom mar Mombasa na governorship. Magori to tenya kwa Ramogi Jwang par ni ka poni gitimore to bro kiloni achiel kachiel wan itu kendo wan wang'i e TV mar Ramogi kapo nono ni IEBC bende biro loso kaluwore gi chung' mar Sonko bende mago duto te wabiro nyisi kaka otimore. Ponono bende Sonko biro chopo odiochieng' ma kawuono e doho mar EACJ biro nyisi kaka chal mar wach biro bedo kadhi e doho makamano. Bende kopogre gi mano weche maluoro Sonko Nation bende campaigns nochuo chieng' nwaneno Azimio la Umoja odira ni mano kadho na gitimo campaigns magi buore Nairobi. Koka mano bende nwaneno kata mana jatend duond bura mar ODM mabende jating' ndai mar Azimio kane ntiere e county ma Nairobi. Nitiere moko kuom jochung' mabende nomako badgi wacho ni yieruru jachung' makama. Kuom ranyisi nwanene kar chung' od bura ma Mathare, kar chung' od bura ma Kibra. Koka manya kwa Ramogi Jwang wawinjane kaka jating' ndai mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne loso kane ntiere kar chung' od bura ma Mathare buore Nairobi ka seche mabende notimo campaigns mage. Bahati nashika mkono yake, yeye nitampatia kazi katika serikali. Mana kamano nyako Ramogi Jwang mano ne en romo mar tipo mabende nobago odiochieng' manyoro kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance romo mar ndalo 2 mabende gitimo campaigns buore Nairobi ka. Nation bende kata mana king'io kata mana kapok apenji bende wach madonjo nwa sanya kwa Ramogi Jwang en ni mana en governor e county ma Nairobi mabende nadwaro laro lemo mar chung' komb mano mar governor e county ma Mombasa mano Mike Mbuvi Sonko. Bende wach madonjo en ni osetero barupe mage mano e doho mar EACJ doho mong'ere kaka East African Court of Justice. Nation ineno kanyo gi wang'i ineno iwinjo bende gi iti mano ogai mar ODM Raila Amolo Odinga odiochieng' manyoro nyiso mano Kevin Kioko jalar komb od bura ma Mathare mar mondo mi obed tenge matin owene Anthony Oluoch mar mondo mi odhi debe mano kochopo chieng' tarik 9. Karamna Bahati bende neno karamna kaka Bahati karamna ranyisi mar wang'e di wach nang'. Ang'en gima owuok kata maber kata kineno tipono kogoye to ok omor gi wachno ni mar ni owuok e debe mondo mi wene jachung' mar Azimio mar ODM Bahati Anthony Tom Oluoch. To kata king'iyo ground, yes en gi ground mano gima maber then en ng'ama onyuol kacha kendo en ng'ama bende en ng'ama kijana ki compare to kata ng'ane Tom Oluoch bende en kijana ndio lakini okinya compare gi Bahati. Then Bahati en gi popularity moro mar ukampani volunteer sana mang'eny ntiere sana Mathare area. Then bende en kijana en jathum mong'ere en gi influence. Makoro neno ni Bahati nigi mbi maloluoch. Ok nyalre. Kata king'yo in fact naneno minini survey moro mar Mizani Africa. Ogole at almost 4%. Yeah, to Anthony was at 30 something. Bantiere jachung' moro ma nini UDA motegno sana. Koro omiyo item sunde ni mondo yie owere gi komno mondo mi ojoin jawadgi mondo mi at least Azimio. Ng'eni focus mar jaduong' mar jakom en ni Azimio yud kombe mang'eny mbele kuja kata kupo ni idwa kadho gine sheria mora mar serikal to bedo tich mayor sana gine na serikal. To ben kata mana neno ranyisi mar kit wang' mana kata mana Bahati kata mana kani neno kochung' kacha no komor gi wach makamano. Bende obro wene Anthony Oluoch adier.
King'iyo kaka siasa chalo, gini thothne Mathare area gin joma winjo jakom sana. To kaka beni en gi support aina mane. Jakom ko poni oseng'use ni ani ng'ani ok adwaro ka ur ng'anie. To thoth ji biro we ng'ano, kata ko boni onya tamore. Ma kata ko onya tamore, tamruok mar no inya par ni maybe bang'e odhi nya regret bang'e, kata gima onego bed ni miye inya tame, lakini gima ng'e maber ni ok onyal dhi mono Anthony Oluoch jakom mar jachung' mar gi party mar ODM e kom mar ni MP Mathare yudo kadho mbele. Ti kata mana kinene, kata mana ka ponono ni Bahati ok bi weyo, kata mana kuom ranyisi waneno kanyo kana Raila Odinga nyise mar mondo mi owe kom makamano. Ni winjo kata mana kugai mar ODM Raila Odinga nyise ni kowe kom makamano osingo ni tich. Ponono ni kweth mar Azimio la Umoja biro ka hotel ahinya e lemo mar tel piny Kenya. Ponono ni Bahati ok bi dwaro kata mana odhi nyime gi chenro mar chung. Wang'eno chung kod otiko mar Jubilee, to Jubilee pod nitiere kweth mar Azimio. En ang'o mabiro timore ground kacha, e pap kacha, piny Mathare kuch? Gima ng'e maber momiyo Bahati seche moko nyalo wuok ayanga kawacho ni ok odwa ni mondo oweye ne ng'ato ni idhi miye tich bang'e. Oluor nikech ng'e maber ni yani siasa kae nitiere tuo gi ji. Bahati ng'e maber kana wacho diere moko chon, kana wacho ni sirikal no mar Uhuru moka kadho ni koro nosinge tich kane en kaka ng'ama ne ji entertain voters. To bang'e noko miye tich. Koro apani maybe mano temo wacho ni gima jogi wacho ni miye tijni mana siasa moro kae mondo mi olomb wang'e mondo mi owuog owe komno, lakini jok dhi miye gimoro. To kata king'iyo piny mwalo kucho, gima medo wacho kendo mokwongo kata gima notimo ok oneno picha moro maber, nikech kata koponi ni wach ni ok idwar gima ng'ato koni, to nitie yo manyalo tamori godo to kimbele ji. Ok den ranyisi maber kwedo e nyim ji. Mano nyalo impact negatively sana e popularity mare kanyo. Moso joma nosebedo kod gi confidence, ok nyal compare ni ng'ama ohero Bahati nyalo hero Bahati sana moloyo jakom, ke jakom o command almost of 50% mar votes meke Nairobi kae. Kata king'iyo yiero adek mosekadho chien, osebedo ka en ga namba olid ga pile ka pile. Koro apani strength or teko mar Raila ne kuom jogombulu Nairobi kae ok nyal compare gi mar Bahati godo. Tibeni okang' ma kamano kata bende aneno ka joneno magwa moko ka bende aneno ka penjo nyalo kata mana keto rowere e okang' machalo nade, nikech wang'e ni Anthony Oluoch bende en jaod bura gi sani ma Mathare ma en tamne moro ma bende koro dwaro mar mondo mi ochako yiere kendo. Nang'o miyo ni ok en gima ber mar mondo mi wene kata mana rowere thuolo ma kamano, ng'ato bende ochako teme, in itemo ji oseneno tiji, ng'ato moro bende ochako teme. Anthony Oluoch an adak but Mathare, aneno kaka otiyo, en ng'ama ground wache sana, nikech king'iyo gik motimo kanyo gin gik maneno. Kato Mario en ben pod kijana. En kijana makata king'iyo from picha ne owuon, en ng'ama pod kijana. Pod en rawera. Pod en rawera. Koro kik ng'ane bi ni yani kiani vijana wewa ko ano, vijana are part of this, lakini ng'eni siasa ni ma siasa mopogore sana wang'ni. Nikech wan kaka ji dhiye, ji ng'iyo ni wadwaro numbers. To koro kwadani mondo wafil ng'ato manyalo ketho nwa kura mbele kucho. Kata ng'ama kwan godo shwani gino dhi win kata ok nyalo win. To kata king'iyo ground, gima ji wacho e piny mwalo kucho kuom Bahati ni ok en ng'at moro ma okoma sana. Kato kata bende ike bende koromo yi. Okokoma e yore mag siasa kose higa. Awach ni e yore mag ng'eni en ng'ama jawer ndiyo. To ng'eni celebrities ji oluoro sana nikech gin joma nying gin godo ndiyo brand. Kinyang'io example jino ko votes in someone ng'ato machalo kaka Jagwa. Kijino wacho ni ane ng'ama nokel mana usani e tich mare. Noko timo impact moro malich. Koro miyo kata ebe nodhi odong' e nominations. Koro apani ji oseneno gigi to koro gitemo wacho ni ok ola timo mistake mana joko timo mar yiero ng'ato ni kech en ng'ama ong'ere koro miye kom nikech no. Then king'iyo bende in terms of shows game meke ni online jotiga ni ma ng'ama koponi miyo koma dir ni obedo ni you area MP. Ok nya bedo serious sana gi tich. Makoro wacho ni jowetegi ma bende notele e od bura maduong' dibedi ni noseduonegi pi mana kaka iwacho Jagwa ka jamano Charles. Mano gima timore nikech koponi ng'atu moro osedhi then oketho ni tich ne joma chien. Ji te biro nene ni ka ng'ato biro in that line dhi bedo matek sana mondo mi miye tich mondo mi otrust gi. Then mar ariyo bende gin joma kopopo ni gidhi to tigi chaporo gidhi godo mbele. Koro nyalo miyo golo attention moro kuomgi mano onego bed ni gimiyo jogo the voters that attention. Koro wuok kuomgi momiyo tich dhi bedo matin kuomgi sana. Apani nyalo bedo ni mano gima joluoro
miyo ji kamago thuolo mondo miyo otel negi. Bende Nation kopogre gi kar chung' od bura ma Mathare, bende wantiere gi kar chung' od bura ma Kibra. Jaod bura ma Kibra gi sani mano Imran Okoth. Bende waneno kanyo kodiochieng' manyoro Ogai mar ODM nonyise ni mar mondo mi owe kom ma kamano nikech wang'e ni sani bende ochung' olaro komb kar chung' od bura ma Kibra kochung' kar kende mano independent candidate. Waneno welo nodhi morem e welo mag duond bura mar ODM. Jal ma bende nokawo otiko mar ODM ma bende noyudo kata mana noyudo thuolo ma kamano nen Peter Orero ma bende ong'ere kaka mwalimu. Odiochieng' manyoro bende waneno Ogai mar ODM kana timo campaigns mage e county ma Nairobi. Kar chung' od bura ma Kibra kacha bende nodhi to ng'iso mano Imran Okoth, jaod bura masani ma Kibra, mar mondo mi owe lemo ma kamano owene mwalimu Peter Orero. Gimano nineno nade? Kanyo ineno kanyo to Sharon ok dang' awuoye mang'eny nikech welo mane ODM otimo ng'eni gima notimore adi mar wach ji ne nigi ywak e welo mar ODM to koro ka en gima involve ni koro ODM versus ODM joma no fall out in nominations an ok anyal paro ok anyal chiwo weight mara ne gima chal kamano mondo mi ng'ato kaka Imran kata mana gi pachi neno nade chungo mwalimu Peter Orero ka bende okwayo Imran mar mondo mi owe ni mwalimu mar mondo mi odhi e debe en osir mwalimu tembe ngene osewuok ok odwaro mar mondo mi okaw lemo makamano par ni lemo makamano bende nokaw bang' owadgi notho. Kingi sani kata sani popularity ranking mar joma chung' e kom mar Kibra tineno ni ng'ane wuok namba 2 Imran wuok namba 2 namba 1 pod en Orero to nitie ng'ama wuok distant third ma ja UDA iluongo ni Donald Mariga tapani maybe gima jakom nyalo temo ng'iyo e ground piny kucho nitie jomodak piny kucho manyalo determine yiero dhi e korgi sana ko maybe apanya pare namba 1 momiyo mono beni joge timo Kibra ji ne nigi ywak ni ng'ama nomiko mar Azimio mar otigo mar ODM e yiero tok owadgi Imran otho mano Ken Okoth nokotiyo kaka ji ne paro nikech chon en TCDF ji ne koro tiyo mang'eny koro ji nodhi omiye that trust to bang'e kosemiye kom to nitie kaka nodhi osebe tich but Orero gima ji wacho kuome ni en ng'ama osebedo kuno mang'eny osementa ji mang'eny ji mang'eny wa lwete ng'ama nyanya tiyo onyalo bedo 50-50 koro but gima duong' en niya pod komno dhi side mar Azimio koro ok ane tiende momiyo jakom wach ni mondo koro ng'ano wene ng'ane ok ane to korka korika ponono ni kata mana Imran biro wacho ni anayie gi Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga biro weyo kata mana dwaro mara bende mano kata mana kwan mag jolut ombulu ma bende osebedo kata mana kasiro Imran bende paro ni ginyalo dhi to gisir mano mwalimu Peter Orero. Thothne king'iyo history mar ombulu moso sama chal kama ng'eni wadwa gi gimoro wigini juma 2 then wadhi e yiero to en jalo machuok sana mondo mi ng'ato par ni ng'ama wachung' goro ni koro omawa support mar ni koro wadhi ng'ani transfer jogo nyalo bedo matek koro nyalo take time but at the end of the day ok gidhi gite nikech nitie joma dhi bedo disappointed ne giwacho niya ni ma gima ne wan goro machiegni to maya to aparo gima maybe jakombe temo akum kodwa joma dhi kom kucho as independent man fall out from the party mar Azimio or gine riwruok mar Azimio ni ko chung' gino wuon odani mondo jogo dhi kaka ko injazimio to injazimio gino sana odhi kelo impact ndio lakini oken kaka ng'ato nyalo par ni ombuch Imran Teddy wuok ni dhi ni mwalimu Orero ma koro ginyalo pogore koso kanyo koro ka jochung' bende ng'eny to koro pogo ombulu far mana koro gima maklia sana moso ng'ama nya wuok namba 3 ema nyalo bedo gi advantage sana ng'eni mago bende duto to biro bedo kwang'iye kind thuolo mar ndalo 21 modongi bende wang'eni pod gidhi nyime gi kisera magi mag ombulu warito winjo ang'eni bende gibiro bedo ka giduoko kata mno kang' ma kamano biro wawito winjo ka Imran Okoth biro chung' kacha to wacho ni anayie kata anadagi bende ng'eni Kevin Bahati mano Kevin Kioko ng'ere gi nying mar pak gi poch kaka Bahati podono no biro yie ng'eni bende jaloso bende mathoth kata ko kadho e mbui mage bende warito winjo ka ponono ne oyie gi jating' ndai mar Azimio kata mano oyo thothne gima gero timo sana en gidhi giling koro ng'en ka giling to giketo supporters margi gipimo lwasi komondi to tok linga mano bende maybe giketo supporters margi mondo mi opar ni ground wacho nang'o koro it will still take time mondo mi joge ka chak wach koro bang' ka gisewacho no kendo ema koro jogi wacho ni koro wadhi this other side nitie joma nyadhi korgi ndiyo to kod nitie joma nyalo wegi koro most likely
support always give barega almost 50-50 mawe kod madong kode Kenya kwa Ramagajuang in kaluwore gi ni neno kang makamano nado duching manyoro kana jatingdai mar Azimio moja wan Kenya Alliance mano Raila Odinga nonyiso bahati mano Kevin Kihoko mar mondo mi owe ringo elemo mar jachung mane kombod bura ma Mathare kanyakla gi kombod bura kar chungod bura ma Kibra kama bende koro nokwayo Imran mar mondo mi owe lemo makamano ne Peter Orero. Abro manasubo moko kuom ote magi bange national no kabende seche bende ringo matek ibro miwa pachi mugi kaluwore gi chal mar siasa mabende dhi nyime kor gwenge mopogore opogore e pacho kachako gi mbui marwa mar Facebook kama bende parni iyudowa achiel kachiel mbui marwa mar Facebook Okoth Diego Costa wuod Migori wacho ni nitiere Suna West gweng mongere pini wan koro okwadhi chopo parama kama nene na kochiw gi Hussein Mohamed mano mabende ochung ne tudruok mar Kenya Kwanza donge makabisa bende kopogre gi mano Engineer Lazaro Kanyambok watere gi Vitalis Oching wuod Game Karariw wacho ni Sharon an kodwe mbaka oromo ka winjo twak to jalup jatend piny Kenya to koro wechege bende koro okoriere tir mago warita rito makin ka ponono no bro chopo kato ko bichopo parno diche makin chakre sapaga chil mamidhiambo nyaka sa 3 mamidhiambo igeno ni jofwambo biro bedo gi twak kod jolup jochung malaro komba ten piny Kenya chintari prero kod auchiel bende biro bedo gi jochung 4 mabende ibida dhogi mar mondo bi ginyiso oganda mapacho ka manifesto chenro bende gintiere godo ne jopiny ponono ne ibiro yiergi elemo makamano bende watere gi Lamek Riwo iwacho ni Mwalimu Peter Orero was the people's candidate after Ken's demise. Now that he's the party's candidate is obvious the winner. Yiero itimo gi jopiny yiero ok time mbui wan pod warito neno chieng' tarik 9 kapo nono ni yiero osetim jotelo mage mabiro loyo mage mok bi loyo. Sam Jakom imbe wacho ni luo chenro achiel kachiel kintiere Kayole iwacho ni wan warito winjo mana neno debate kin chakre sa 11 mamidhiambo nyaka sa 3 mar otieno parni chenro mar dayo dho jolup jochung elemo mar ten piny Kenya bende biro bedo kwa kilo achiel kachiel kaka TV mar Ramogi koko mano nation ano ka bende ka seche dhi mapiyo sa 5 gi dakika 3 nek bende wawuok ka wachni mugi kaluwore gi thuond wach wachal mar siasa kikete ratil kipima ka siasa dhi ndalo 21 mago jumbe 3 modong di wach nango apan sani osoromo sama koro giko mar yango ni eringa madhi telo pi mar Kenya kae masani bende wang'iyo king'iyo kata ka ground dhi wan gi jochung ariyo motegno mano jalup ker masani DP William Ruto then kod Raila Amolo Odinga to jogi te king'iyo gin gi thuolo te mar bedo e kom mar telo ne piny Kenya kae to en gima nyalo wacho maybe ne johera mag Raila Amolo Odinga kata mana meke Ruto eni wadhi wago urombolo gi kwe to kendo kik wawuog ni yani ng'ato nyalo wacho ni wan ng'ato osekadho kata ni ng'ato osedong' chien ni koro omiyo kanyal wuok nadhi go ombulu ne ng'ato wadhi wago urombulu wawuok oko in large numbers to wago ombulu bende gi kwe dhi go ombuchi bang' kisewuok tidok e odi tibedo gi kwe mani chung' macha erokamano ahinya national dongo bende aneno kata mana ka wach ma bende nitie ka en ni Kevin Bahati Kioko bende koro wacho ni ngimane nitiere kamarach bang' tamore go bade piny e laro kombod bura ma Mathare gin mana weche ma pod donjo nyakwara Mugejuang kuku magi obiro bedo kwa kilo nie weche wa manyien ang'eni Joyce Oduor dwa donjo gi weche manyien chakre sani mano sa 5 nyaka sa 6 mar odiochieng' wach maneno ka en ni Kevin Bahati koro liko ni ngimane nitiere kamarach bang' kano tamore go bade piny e laro kombod bura ma Mathare magi duto te wakilo ni achiel kachiel TV mar Ramogi ka gidonjonwa agoni erokamano ahinya national dongo kuom yudo thuolo mar biro twak e chenro mar mbaka romo kinyi makawuono matin sana Sharon kanyakla kodi nyakwara Mugejuang neno ka ote magu pod thoth kaka luwore gi chenro mar dayo dho jochung' odiochieng' ma hinya jolup jotelo ma bende laro lemo mar tend piny Kenya ma bende odiochieng' ma kiny chakre sa 11 nyaka sa 3 mar otieno en wach ma bende chenro bende biro bedo kwa kilo ni achiel kachiel gi kanyo makilowa e giko mar twak e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono mabiro en weche manyien mano ma pod nitiere e mbaka oromo ka chenro bende dhi ta kod nyawadwa Joyce Oduor kik idhi mabor George Aoko kani Mombasa Toma Ramogi TV